TV odhiambo machielo majaber wakini machiegni e twak marwa mar Ratil bang' bedo kod Simfros Okinda e weche manyien mag Ratil nyako Ramogi Lolidi Okeyo an be kora donjo ka giwenda kaka pile wadwa ng'eyo ni to Kenya ringo nade yamo lokore koso pod en mana macha kinde mokalo chien ne wasebedo ka wuoyo ka gi oganda mabende wago godo mbaka e thuolo ma wayudo gi Ratil ka to Brian Weke osebedo oko matin kuom ndalo moko to ng'isa ni no dhi chero e gwenge mane jatend piny olimo mondo ng'iya ni to weche chalo nade tije manowach ni kelo ka gintie koso gi chal nade koro sano duogo mondo nyiso ni to chal nade nopenjo ni to gidonjo gi kanye ka gikalo yie nambe wa mane to gidonjo gi dhot mane ka giluwo kanye nam koso got koso olo oimore Brian Weke oimore bati irio nade ayom podi kwar moingo mulo koso mulo sane kwar moingo mulo to weche okrach alright ing'eyo bati yes kana biro ka yes ka mulo wacho ni UDA osedonjo Nyanza nang'isi ni oginyal sani giyudo network giseyudo okay nikech neno kaka ne warwako jakom president ma Kenya ne warwake mayom nikech wan joluo wan joma wahero mor ineno kaka sani okuche nomigi ministers abiriyo wanomiyo mna adek to wamor kendo warwako president maber koro giyudo network machiegni enyo mulo erokamano George Bati yes aneno kikelo gi Brian Weke kawuono to kendo obiro sama ber sama koro yie ni UDA gi president donjo Nyanza to kendo Weke no kwera maber ni an prophet of doom kana nyiso Weke ni UDA gi ODM dhi tiyo kamora achiel na nyiso Weke ni Wilbaro dhi ting'o machungwa to Weke nowacho ni omulo ukau sani koro Weke chino no luongi no mulo toddler no luonga no mulo toddler sani yes. En Sakayo toddler en Sakayo junior nowacho ni Sakayo lazima shuke kare no kieni Ruto en Ruto no Johana mano dhi obatiso gi sani nchok gisebedo batiso ilo ni nying ruoth gi Yesu gi mtakatifu sani koro giwero Ruto lakini pinya mana kamano George Bati wachaka ne gilimbe mar jatend piny e gwenge ma Nyanza mane Weke wacho kani nyorwake gi Sironyo to nokuwuotho kende nyowuotho oganda mopogore wuotho gi jotelo mawuok Kaluo ma bende nogo tiende lo kanyo to bende wuotho gi jalupne Rigathi Gachagua kopogore kaka gik mane jin paro chien kucho ni Rigathi Gachagua samoro kodok nikech e ndalo ng'anyo mar Gen Z anyalo paro kane omulo nika Weke inionge chieng'no nang'e ni nene Ratil omulo nowacho ni kowuok ka Ruto wuok ni Gen Z ogole to ng'ama dong' mano penjo mano mulo openjo ma omulo sako ji kanyo gi weche moko to nanno korwak jalup jatend piny bende e wuodh jatend piny ma Nyanza ni gimor ma nyalo nyisang'o nyiso ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende medo gain ground omedo yudo kor Nyanza koso macha nikech jatend piny koro ne rwaka gi wendi duto modonjo godo ng'eyo mokwongo omulo gini ne wang'iso gi ni jarikni jamuodo nyoyo gi kuoyo gin ne gidhi ma gidonje serikal ka gimanyo bundigi to wang'iso gi ni omulo gigi ok ter kamano watero mos tineno koro sani wan kaka jopiny gi joodie mawinjo ka ng'ani wacho ni akia ni Wilbaro oting'o machungwa hapani kwa ukia siasa kaka ringo sani wane gimiluongo ni broad based government wane gimiluongo ni broad based consultations wan gi gimiluongo ni broad based development wan gi gimiluongo ni broad based visitors emomiyo nyaka Rigathi wa Gachagua nyaka wapake mafuta sani ngiri kaka jaluo wapako kila ng'ato mafuta babiro nikech one structured wadwa gima konyo jopiny sani kineno kaka William nobiro dala wa nyocha ni president wa osemiyo Rusinga TTI mane waonge go sani king'iyo ndara moluoro Rusinga from the first time in history ma jo Kenya
it is around 23 kilometers. Sani oyud ka ose pedhe maber. Odong mana mathin to lamo donji. Ndara ma Mbita kochimo Magunga. Mo wuok Sori kucha. Bedhi mbele. Koro sani wapako kila ng'ato mafuta. Kata Rigiji makoro nudwani wagoni okobigoyo. Obia bia. Dong joge madwani wago joge dwani wago Rigiji ok wago an poka lugo je ng'ato joge gidwani wago Rigiji ok wabigoyo sani warwako welo te but kaka ja siasa adwani ang'isi adier Rigiji sani korgi nosegeni ground maber ing'eni nyocha awacho kamoro ni Gen Z gi gisekonyowa sana. Gen Z gi for the first time gitimo ni president mane odake e wiyamo sani ni e kor piny odhi e konde te koginene. Gen Z mineno gi ma president gi deputy mare nokwinjre ne gisechako yware gitimo nyaka president gi deputy bare tinde gin osiepe. Gen Z gi okonyowa for the first time wan gi a woman as an attorney general ma Kenya. Bek chakre onyuolwa pok unobedo attorney general jo thurwa kaka jo Nyanza wan godo kendo badhako chakre Kenya ochaki pok unobedo minister for finance chakoro Mbadi Nyang pesa nindo suba to chiwo suba koro Gen Z osekonyowa sana to koro gimanya ng'iso Rigathi Gachagua sani wuotha gi president but kochopo January next year nyakipang weche jou nikech kaka weche aneno karingo nitie gimi dhi los mbele ka to gimi idhi los mbele ka Kalonzo be aneno ka opango wechege ma ok obibedi. George Bati Omolo Junior. Mambo yabadilika ukiona wekea sifuruto mambo yamebadilika yani maya weke mana wacho ni Sakayo ashuke weke wacho na aneno dola kagweno manena ora weke wacho ni momulo todla kana biro ka nikech weke natemo manyiso ni kaka ng'ama chano weche mag siasa mane mesa na nyiso weke maber nada puonje siasa to nabiro ka e Ramogi ma wacho maber ni baba di African Union weke gine no wacho ni an prophet of doom gikwera anyiso weke gine ni wapango broad based government makoro opako ni broad based government naseng'eyo maseng'e ni wadhiriwo pachwa kamoro achiel sani koro wane government achiel lakini ntigi bilongo ga law iwacho ni res ipsa loquitur fact speaks for itself. The facts go mana kete mes. Koro le question ya fact. The facts. To weke ne nigi rumors. Koro rumors ada loko mundo bed facts. To yote tisa. Gimang'eyo ni biro mar jakom nikech nanyisi ni ma en ajua manigoyo. Ne en gimiluongo ni chess. Chess nanyisi ni ka king obwoge nikech wach Gen Z. Ka king obwoge timanyo the queen, imanyo malkia. To malkia no ekore jakom to kaka no se many malkia ma malkia donjo makoro Mbadi nigi kom Opiyo Wandayi nigi kom wan gato ni general mo wacho no ber nikech mano miyo joluo power watimo gimiluongo ni development sani gima miyo wago kwan no nikech mbele kucho weke makoro duoko ne joka gin weke gi mane dwani mondo wakethre gi Rigiji onge ng'ama nigo gi shida Rigiji shida mane wan kode ni enogo siasa mar ukabila, siasa mar jokocha. Tineno kata ndalo ma nwariwore gi jo Mount Kenya mokwongo. Gimano miwa kaka joluo ne my brother, ndugu yangu, rafiki yangu, my brother. To my brother ni onge fruit manokelo. Kata mana watchman marito State House nokomiwa. Sani kane wariwore gi Ojelo Jagot. Ineno ka wan gi lemo momi joluo. To lemo go wan wadhi mbele mondo nwadhi walos yo to yo no emasani koro kelo fruit nikech wan mane gima no watamo pa to koro gimanyiso weke gine ni Rigiji ok nyal wuok e Ruto mano gima kiko kete pache gima gik madhi timore kendo kawuono ba chaka wache ka wan sani wadhi loso coalition mar between UDA gi ODM mano madhi ringo 2027
to gimomiyo Ruto Rigiji ok nyal wuok ineno kata siasa moko manchogoyo manchage wacho ni en gi mtego keto mtego state house everywhere to nanyisi ni gini en wuoyo manochak chon mane jogo chako wach mane chako wach tedo wach e yugi mora mora chon to nosechak pange koro sane wan gi kwan ni kopo nigi temo nikech Rigiji bong'eyo nigi temo nigi wuok to ng'e ni namba rich gini dhi dok korwa kocha kendo koro gibichak yude in fact gin magidhi bede koyo for over 50 years koro ng'eyo mano gin gi pachgi mane miyo ginya wuok inesenano ja Mount Kenya mora mora masani pingo Ruto onge kata joma no riembe cabinet nikech ging'eyo ni kopo ni giwuok to mano mistake magidhi timo for 50 years to gimosande wadwaro los government moriwo jo Kenya te ineno kaka sani joluo oyudo attorney general oyudo finance to mane gimo oyudo nyaka ne chakre independent mar Kenya nyiso ni wachopo kama kata mana deputy president wanyalo yudo koro mane miyo nyaka wa support government wabed go together to kendo sani isenano kata kaka ker wuok kata mana Rigiji ok wach moro ni o jakom wang'o miyo kel jakom ku dikoro se wuok chon lakini gimiyo nodhi Nyanza odhi nyiso jokani en be support nikech embo boro dwaro support mbele kujo kata kopo ni koro 2032 bro bet ni koro jidwa yware to kopo ni jatenda Musalia obedo president to namba riyo wamiyo ng'ama bedo machielo ananyisi anapango ni pap kaka wapange ing'eni weke gino kia gik mipango wan wapango pap kaka pap onego beneri ing'eyo Bati yes omulo emomiyo aluonge ga ni toddler pok obedo junior nikech apuonje ga siasa mos gimano wacho kora ngine ngapuonje siasa quiz dicha mana iluongo ni recipsa lokito ing'eni winjego ni lokita iluongo ni recipsa lokito ing'eni it doesn't matter en student mar seria anan ja seria koro iluongo ni recipsa lokito ok lokita en achiel dwa deyonga ineno gima nang'iso jogi yes password mar donjo godo dalawa password mar donjo godo Nyanza en Raila Odinga ema nang'iso gi gachon nyocha ineno kane gidhi magi muomre ne wan gi minister achiel sani mna mus mathin ma ji owuoyo wan gi ministers adek moa luwo Nyanza to en na minister ni aoyai ok en na minister ne okalo ka en minister ma properly sani wan gi chief legal advisor mar government yani eni sheria tema nigi problem recipsa lokito mang'ani wacho gi jalwe matime recipsa lokito go jalwe matime number 2 kain stima kain petrol kain energy kain solar kain green energy nindo dalawa pesa KRA kaki manyo pesa kaki tima ngo World Bank agreements mitimo gi PPP wane mwatime emomiyo wang'iso ga jogi sani nyaka jitu jicha koro nyaka wang'i kaka wadhi review emomiyo Mbadi odonjo kanyo to ne waseng'iso president niya ikawo experts iye gi konyi nikech ne wan kamarach ok ni koro wan kaka joluo ni koro wadwa ni wachama wadwa ni wagero to wambe wachiemo emomiyo nyaka idonj kamoro gi formula ok dwari ni ji adek ni idhi wenyo ka jirani tiwe dalani ka ji ok chiem idhi nyono mogo ine kukuchoma to dalani ochwaka lot maonge kata chumbi emomiyo nyaka wayie ni wan gi leader mara miluongo ni Raila Amolo Odinga sani kaka ineno ni ne kaka weche ringo pok odonje ground sani wapango mar AU kaka wuoyo kodi wapango kaka waketo PSS broad based PSS sani kendo wadadonjo broad based ambassadors weche dhi mbele broad based CEOs broad based directors broad based chairman kaka weche ringo ok ni umuomru ji adek to uwenyo to chiemo kaka jogi ne nitie migin gi ng'iyo mana mag bundigi sani wasedonjo kaka joluo wapango weche kata William Ruto be pok wadonje wang'ise ni wapimi wang'i warwaki kendo waeri ichako maber warito kaka weche ringo wan kaka joluo be waonge pressure this time round wang'iyo mna weche wan warito Raila Odinga ng'iso kaka watimo ang'o kaka watimo mane boss marwa mane spokesman
mane leader marwa, mane mangat mangiso ni donje rodmi, donje yienda mbewa, donje gi ka e kaka weche ringo. Mane kaka weche omulo totla nangiso ni weuru mumru. Sani koro cha. Weke wacho ni iwira ji. Iwiro. Ing'eyo wiro ng'ato. Wapako mo. Kiswahili wacho ni kumpaka kwa mafuta. Mgongo wa chupa. Mago gimwaluongo ni de minimis non curat lex. Yani mago gik matindo malos ok nyal winjo. Koro ing'ena puonja nikech ing'ena en wakili mag jomine. Ing'ena koro nekobet okecho deal gi weche mag nyombo. Lakini gima ng'eyo ni an agoero kamano ne Raymond Omolo. Eliud Owalo. Joma ne odhi loso ndara ne joa gimiluongo ni broad based government. Weke nyaka appreciate. Ing'eni seche ma wan gi weke kae ok no en momuomore. Ing'eni en atemo gaye apuonje siasa. Siasa mag kwano kia. En siasa mag kwano. To mana mimi neno an asebedo consistent. En goloso losa gima sani waloso mag AU nikech AU no to wapango. Ing'eni AU wan mwapango office. En okia gima timore AU. Wan mwapango office. Msali ema play number uchiel. Number uchiel ing'eni sami play pap. Ruto ni mbele lakini ngama play namba uchiel ane msali. En moloso budget ma Ethiopia, office ma Ethiopia, office moro walose francophone, office moro waloso kocha, waloso offices gite ECOWAS. Nikech wadwa ni jakom bed president. Koro gimanyiso weke ni sama gidonjo mwacho broad based gi. Obed mos wan mwadhi nyiso gi yo kaka giluwo. Koro ni kaka an chase kuongo ne government. Koro sa neno menu wuon government man ane opposition. Koro igeno odo wuoyo ka wuonot. To en koro agone mana karibu mana watin. En wacho kar broad base. En wacho broad base. En koro wacho ni koro nitie ga broad base iyo. Broad base neno. To koro ng'eyo. Mano kwa tamore. Lakini odhi mos. Ing'eni ka in wendo. Tibedo mos. Isomo pap. Kech wan maburo nyisi konda. Nyisi ni koni onge CCTV. Ka nitie CCTV, ka nitie sitima, ka nitie darkness. Lakini gimaber sani ni wadwaro government of national unity. To government mar broad-based government ni okel matunda, fruits na jothurwa. Ineno kata ndeche mabedo launch e Nyanza, gimabiro tima e Nyanza, mago timne benefit mag joluo. Koro oket kata ni e Nyanza kende. Sani kata mana kosi, ineno ka jo omile momoro. O paranya omile momoro. Mano nyiso ni wadwaro jo western gi jo coast wansane watimo gimiluongo ni calculation mag numbers to mane monego beni samwa one broad based government wago kwani ere ka kwa the benefit koro ok ni limbe mar president ker modhigo Nyanza en mar siasa ok wadono bed man siasa kendo wadwaro kata mana governors gi MPs gi jomo yiere Nyanza onego beni koro keto ker tesre ikete kage ka manyiso ni kata promises mano miyo jo Nyanza itimo man kata ndeche mano loch gige fish, gige rice, mano otimo Nyanza, gimora mano mwacho Nyanza, nyaka tim kaka dwaro. Kiko bed story. Mwaburo bido kiti waburo wacho ni wari government ni toonge gimwayo. Kore esero gima weke wacho ni ipimo jatend piny. Kata mana jatend piny no pok yodonjo ya chiri ngise ni warwaki to wapimi. Eno se donjo. Iwacho ni he who comes to equity must come with clean hands. Eno se biro gi clean hands. Osemiyowa ministry, osemiyowa treasury, osemiyowa mafuta, osemiyowa attorney general, osenyisowa ni en kodwa. Koro wan man wambe wamake nyise ni wan kode, ok ni wateste. Sani an gi mana wacho ni weke gin odonj mos, an madwa nyise kona, kaka kona ringo, kaka pap ringo. Nyise ni ka kikimul, ma button ma red, ma green, ma yellow. Koro ochak somo colors go, ng'eyo, ochak winjore, ochak bedo, kiko obigaraka, ahinya sana. Ing'eyo bati? Yes. Emo miyo ng'isi ni joge gionge network. Gini koro iwinjo ni gidwa ng'isowa kaka ma CCTV nitie, kama jikon jitede. Wan ok wan interested gi gigo. Mago bende kanyo lo CCTV mari waya kong'adre makema kaka kidware okodwa. Wan kaka wadware en kama wapango structure. Wan kaka jo ODM. To structure ma wapango waseyie ni waromo gi wuon piny. To wuon piny ni be ose treatwa maber to waseyie kako treatwa. Kako wacho ni he who comes to equity must come with clean hands. Clean hands no be pod warito. Ochako maber, omiyo wa olemo kako miyo wa, warite ka PS ka, be wane kako terowa, warite ka development ka, wane kako terowa, ambassadors beniti. Kata sani no
PS Raymond Omolo ma pod nitie mano be wadwa ni wakwaye mano wuodwa kendo ma wahero sana obeda kanyo nikech embe nitie kama omakonwa to nitie kama okonyowa to koro kaka wadonje ni be wadwa ni omed wa kaka wadhi mbele ng'eyo bati kamano e kaka iloso structure to jo piny konyore ichako gi sowi iso giumi tiketo wang'i tiso wi tidhi mbele kapod gini madwa ni wachak simo taya wachek CCTV to pod wang'o ema ni pod wang'ichu wacheko wano kaka weche dhi to koro kwa waneno ni ng'ani be odhi maber to kako chako ni an kaka Brian wekedwa ng'isi without fear of contradiction ochako maber kodhi kakodhi ni ang'isi nono wadhi kode Nyalodia kakodhi ni en mana pime to be wapeng'ise ni omera be kikitu kodwa jenzi be waoro to chwako iye timedo wagi moko e kaka weche ringo gigi ok dwaga ng'weche momiyo jakom nino ka jakom otere dala penjri ne nikech ang'o nikech pod he who comes to Equity must come with clean hands pod Equity pime Equity ngene ratil Equity en ratil exactly Equity en ratil koro kako kete lengre mathin odhi maber e kaka wang'iye ema ng'iso jogi ni broad based is about structure ne mwaloso nikech wan gi commissions mabiro wadore jogo obed kanyo IBC wadhi loso wadore jogo obed kanyo weche ng'eny ma waloso jogi manie jikon mano muomre modonjo kamada pogra gi weke waonge problem kodgi kamada pogra gi weke wacho ni ati jakom no kotero ker Nyanza nyako ng'e maler ni jakom no segolo statement mowacho ni en siasa mar Kenya pod koro owe piny matin kech keni jakom nyaka koro concentrate e weche mag African Union ngene African Union ok en siasa mar Kenya macha siasa ma jakom dhi bedo president mar presidents en siasa ma jakom koro nyaka wuogi president maoko to nosemiyo Ruto kaka ker mar Kenya osemiye lwedo monyisa ni koro ami joga kaka Yesu be nomiyo jopuonjre nonyiso ni koro wuothuru gi jogi kanyo moting'o chairman mar chairperson mar ODM Gladys Wanga kanyo moting'o deputy party leader Sin Barati oting'o Oparanya oting'o joma dongo kacha koro nyiso ni osemiyo jogi lwedo omiyo Ruto ema koro kawo kare mar riwo jowa ka giriwore gi Gladys Wanga gini koro owe keto ni jakom no kodhi kode ni gipime ni Equity onge Equity ka gini nwasetieko nikech ng'ene seche ma jenzi odwa kelo koko mang'eny na sinyisi ni seche ma kingi obwogi nyaka koro Queen nyaka bed machiegni to wan wamor nikech chess no nwasetieke to chess ma wasetieko ni en gima nyiso ni Ruto nosenyiso jowa maber ni anan kodu kosemiyo gi strategic ministry manche neno ka chon nyaka ne nyuolwa wanowinjo mana treasury chakre nyaka dhi mana oko dhi mana Mount Kenya dhi mana kuonde opogore lakini this time round wan gi treasury this time round kata yo lal sani iyawe mana gi siaya kuponi petrol what's petrol omed kata mna bei adwa penji kama uonu kata uonu bwana mano manager luka koro nyiso ni ya koro wewe gimoro ni Equity wewe mana matemo adwa penji gimoro bati sani uonu monyuoli oyudo tich odhi America kata uonu monyuoli oyudo tich odhi Addis Ababa oyudo tich itero minu to in ma wuode idhi manyo wuonu moro nikech ki wuonu odhi tich Addis Ababa penjo mulo penji nikech mato mulo we apenji wuonu owuok odhi Addis Ababa wuonu monyuoli oyudo tich odhi to African Union itero minu itere nade wuono poko tho ero kamano namba 2 in kaka wuode idhi manyo wuonu moro imagine that tin gi wuonu koro we fuwa bwana iwinjo Jojbat wacho na setieko ina no example mote mamiyane ni wuonu dhi manyo tich ingeni koro ada kete in context diponi wekete mowacho ni kuponi Raila Amolo Odinga yudo kom mar bedo jakom mar kapoko winja mano wachne kasto koro duond bura mar ODM ni
emiyo ka. Koro paro ni inyalo kaw ODM gi ng'at machielo ka Raila pod ngima. Mane gima onge ng'ama wacho ni ODM okawo. To nowacho ang'o? Namba achiel, jakom ok many tich. Ma en gimiluongo ni opportunity mar konyo Afrika. Ok en manyo tich. Namba ariyo, jakom pok oyudo tich. Kokimanye. Onge miyo moseweka nikech dala ka pod irito gi Gladys Wanga, dala ka nigi joggi. Koro tich momanyo no is irrelevant. Bwana wefuo bwana. Is irrelevant. Koro gima wacho en niya, jakom onge kama osedhi. Jakom nodhi EU. To odhi bedo tich momanyo ni manyasaye wakwayo ni omiye. Poko wacho no weyo ODM. Be onge kama Raila dhiye. Onge kumo. Adwa ni winja kaka ng'ani dwa ng'isi story mang'eny go. Raila Odinga pod e leader ma jaluo. Raila Odinga pod e leader marwa. Raila Odinga pod e leader mar ODM. Kata ka pod en EU. Mano nyaka ong'e kamano. Ema wacho niya, William Ruto chako maber. En ok owinja. Kendo odhi maber. Weche mo wadhi pango mbele. It is based on structure. Wadhi bedo piny, ok en walo. Ok en bire ramugi ka, kigo nduru gi koko. Wapango tich mos. To wabo pange kaka odhi dil kodwa. Kaka yamo dhi. Kaka odhi dil kodwa. Yamo no, luom na kaka odhi dil kodwa. Dono kaka ne warwake. Dala. Kendo no mopenyo ni, magi un. Uni e joka. Mano sandaka. Mawarwake. Wagise di wadi e joka. To ini ng'acha. Emo wagise, koro teruam na mabere. Wambe wabedo kodi mabere. O ngisikede we wale studio. Igeni George Bati. Igeni nyaka wacho chadie. Apo wapenje mundo. Iparo ni structure maweke wacho ni. Ka waketo siasa oko. In gi kake ng'iyo siasa mar Kenya. Ada penji gi kizungu. Don't you think it is necessary? For what? To do what? Mar pango kako ganda bede serikali. Ina no pango siasa. Siasa pango piny marugo tieno. Siasa ok en gimi pango di chirte weyo. Kata mana sani podi pango siasa. Ema weke wacho ni itime kaka ya momede. Yes. Ana yie kode. Jakom poko wuok e telo mar Luo Nyanza. Yes. Ken in fact ka jakom odhi bedo chairman mar African Union. Koko the power de bedo maduong nikech kora en president mag presidente. Mate. Kora en ng'ama duong ma Africa te nyaka joluo koro nyaka luwa. Koro poko wuok no wacho ni en koro we joluo. En koro gima wacho ni siasa active politics masani mar Kenya ema koro wuok. Lakini samo wuok ko jolo makoro omanyo piny ma oko cha. To nitie jomo weyo machalo kaka Gladys Wanga. Nitie joma tayo bura mar ODM. ODM onge vacuum. ODM nigi jotende. But gima structure mina no wacho no, labda wache gimiluongo ni coalition mabiro dhi mbele kucho. To mane nyise ni e coalition ma mbele cha ema koro wadhi riwore. Machungwa dhi mosere gi wheelbarrow. To wakawo machungwa to wakete wheelbarrow. To wada nyodho machungwa. To kacha to joma dhiru wheelbarrow. Weke wamiyo wheelbarrow eno miya machungwa. To wabedo kamoro achiel. To wago mbaki. Koro kani gibedo wheelbarrow mano onge shida. To mane structure mwadhi lo. Lakini mar ODM pod nigi leadership mare. Okay. ODM pod nigi tayo. Gin joma pango. Gibo pango pap kaka dwaro. Alright. Wadi tiyo ko tuagni kawadhi mbele. Nikech nyakorum. Pokorumo. Jatan penyu wuok e pacho kaka dhi e China. Odhi e romo. Wacho ni kanyo nitiere gi gik mamulemo mang'eny. Dipone chako ng'wech kendo. Mar dhi e pinje maoko. Nikech bang' ng'anyo manone ni pacho kae to sebedo kokudore ma okonyon noko kochade. Ene Kenya kaka kane weke wacho ni osewuotho tung koni kendo weke ne goero kamano ne kweth mar were mag Gen Z. Ochako wuok koro wacho ni odhi China, odhi romo to kabino wacho ni nitiere olemo mathoth ma ji nyalo yude ka romo no oduogo koae. Ma nyiso nang'o? Diponi ochako wuoth kendo bang' wuok Nyanza maneno ka koro chal gima kuonde manyo ting'o ne wang' kama koro ochako bedo gi kuwe. Ing'eyo joma wacho ni Ruto wuotho oko dhi oko odhi manyo lemo. Kech kaka president en ambassador number 1. Monego bed ni dhi manyo pesa, tie gimilongo ola, tie gimilongo ni grants, odhi miya mago nitie. To ineno kata mana projects mina koro bedo launch e Nyanza gi dwaro pesa. O gik miwacha. Nineno ka finance bill no seder piny kucho. To kano sedire piny finance bill ma 2023 nitie. Koro gine sama mbadi ni e kom ni gin ema gimng'iyo to ere
vacuum ere deficit mantie gowi madwa no mondo wariu nikech iwinjo kata ka Mbadi nowacho ni sani koro en treasury kopo ni projects ma Nyanza ok otim ng'ama biro bedo blame no kende William Ruto en mana Mbadi nikech en makoro budget en mong'iyo kaka budget ringo en mobeng kaka gigi timo koro ker nyaka dhi oko seche modhi oko ni odhi menyo koro ok odwa no okel weche moko mang'eny ni ker wuoth ahinya ka en e Kenya ka to ko odhi kuonde mochalo kaka Mombasa Nyanza jiwacho ni o campaign ko bete ot to kar udwa no tho udwa no dere nikech Ruto nyaka titije no yiere gi jopiny mondo tim tich enda kodhi oko kata bed mana Kenya ka kata tim ang'o otiyo ne jopiny gima biro timo ni wabiro ng'iyo ni mbele kucho gik ma wabedo mana wa promise jopiny bo wadhi timo gi kaka dwarore. Okay. Bati jowa osedonje serikal mobingi tich but president nyaka ng'e niya wan kaka jo ODM nyaka wachungi ratiro adieri to ber president wa nobedo okong'i Kenya sana nen busy kor yamo mago be nyaka koro oter mos ang'eni gidhi China gi Mbadi to gik magidhi manyo mang'eny en nyaka SGR ng'eni SGR cha chakre ne gigole Mombasa magiwe Suswa otho mondo obed gima viable manya konyo jopiny nyaka ywaye nyaka Kisumu nyaka boda mondo ng'at moro amora madwa timo biashara gi nam chumbi gi nam marwa nyaka Uganda emomiyo onya konyowa koro de wakwa president nikech adieri to ber wan gima richo to pod bobo pingo an Brian Weke marach to abo pingo kata ni wan koro wadwa winjre kode nyaka wakwere gima otimo marach sani weche ni president makoro ringe kor yamo sana okwadewa kaka Kenya wadwa ni ka gimoro ni ministry mar Omulo Todla yoro Omulo Todla odhi odili gi wachono kani e ministry mar Mbadi odhi otim gi gino president is a figure manimalo sana ma en odonja kama koro president chao request ni otim ang'o obi nitie kamoro ma winjro konge wadwa ni ministers gi koro ti ngene chon gima ne timre Mbadi Bati president mane minister odwa run ministries te okinyal run government kamano any spokesperson any auditor any moluwi en modhi owuoyo gi jomoko mano tich magok tich maduong' mane wamiye en ni ong'i ratiro mar jo Kenya ong'i development mar jo Kenya makata kiyoro Bati kosi yoro Brian Weke kata kiyoro Omulo Junior ni masani koro yade luonge ne Junior nikech apani koro ochako dhi maber wadwa ni jomomi tich gi owegi nigi free hand giti Okay. gitim delivery mar jo piny. All right. Mano watieko. Kalonzo Musyoka wuok mager. Owacho ni wang'ni ka Kenya dware no opposition ma pok ne odwaro yudi. Mano Kalonzo wuod Musyoka. Owacho ni gin kacha gi Eugene Wamalwa, gin kacha gi Jeremiah Kioni. Martha Karua chali no ringo wuok oko e Azimio ndalo moko kane okiro lwete ni ODM nodonje sirikal. Kalonzo Musyoka kaka en wuon jomoko ne wacho ni Kalonzo manunjo bed ni ne kwalo ng'wech bang' Raila nyo wacho ni ochiwo joge moko mondo dhi okony jatend piny kik piny bed gi tungni mang'eny en mano winjo bed noringo Nyanza mokwongo mondo nikech en manyo en gi Raila nyaka chien e yiero manyo kalo to deko Kalonzo Musyoka chung kanye e siasa mar piny Kenya e kinde makoro piny chal kamane. Kalonzo Musyoka ong'a maber embe oteme wan joluo wasetimo opposition higni mang'eny to wasekonyo Kenya embe kaka jakom koro wuok to dhi AUC to walemo ne jakom mondo yude Kalonzo be odhi mbele otim na mage Owacho ni ne modhi bedo president 2027 ka yiero gi Azimio. Dongo mano right mare embe oyiene ni owacho ni an Kalonzo ambe aromo amba chung no problem. Wan kaka joluo to wapango weche wa kaka ni senene wapango marwa
Nyocha Jakom nobedo gi Kalonzo. Mano adwa nyiso uka. William nomiyo Jakom ministries abiriyo. Ma Jakom obedo gi jogo piny mowacho ni broad based ni. Ninyo ni broad based. To William wacho ni wan konya uru mondo wa stabilize gini kik kethre. Dongo jogo notamre. Ma Eugene wacho ni I am not boarding. Kalonzo Musyoka wacho ni en gi Gen Zs. Koro bas. Wambe wala mone maber, onga maber, Nyasaye urite, otemebe. Wanto wapango weche wa. Nigi mang'eyo kuom Kalonzo ni en ng'ama rep en lightweight. Kalonzo onge Kalonzo kipime gi Ker William Ruto. Okay. Kalonzo onge gimiluongo ni wiya witho. Onge power. To Kalonzo en ng'ama ok en jaratiro, onge ng'ama ochung' kaka ng'ama dichuo manyalo chung', manyalo riembo simba. Inya paro 2007 kane wa 2007 kane warite mondo wa form government. Mwatiki nikech Kalonzo ni muchungi Raila. No seren manoringo modhi oriwore gi Kibaki. Mono chung ni nyalo chung gi baba. But gima wacho ni mondo ket government tesre nikech an press conferences ma Kalonzo segolo. En ga mana wacho ni wan opposition. Okay. Wan makoro opposition ni bedo malit. Wan modo deal gi jogi. Wan makoro wan gi jenzi. Koro onge gimoro malich ahinya. Lakini koro no wasepango gi. To mano bada nyisi, ada kwalo ni siri. No wasepango gini. No wasepango pap. Nikech naduko report. Njo wacho ncho lieko. Nidwa keto office mar jatendo opposition. To kanyo koro tie miscellaneous amendment parliament. Midhi time parliament. Makoro wadona position mare no. Mar ng'ama keto government tesre. Koro wada miyo Kalonzo office ni edo lose ten makoro dhi miyo Kalonzo. Mane meno kata Jakom no endose ni mondo en mokoro kaka gari mar Azimio oriembo. Koro kwase miye opposition to wase miye gari mono man gi bendera gi bodyguard moko matin tindo. Wan woro wasiti kore kode gi wach mano wasiti. Koro Martha Karua kada madong go koko kwa cha. Gima omulo dwa ng'isi. Waonge shida. Mar adier. Maonge shida. Ma omulo dwa ng'isi to kodwa wacho. Adieri to ber. Kalonzo osebedo ng'ama ber. Ka Raila nokawo piny 2007 ne gin gi Kalonzo. Ma Kalonzo obalo modar. E kaka Kibaki nomayo Raila. To after that Kalonzo chung kodwa diriyo. William Ruto mineno ni the only prime minister mane wayudo en manomiyowa. To after that benowewa. Koro nyaka wadhi bedo piny to wapango wechewa. Teretila weche gi mos. Onge ng'ama rach. Dirach. To gibeyo. Kendo girach. Koro wewe wapango wechewa. Koro mugiko mar ratil girach. To gibeyo. Ng'ani noriwore, ng'ani nowecho. Ng'ani noriwore. Jiri dro. Mane kaka siasa en weke go mulo ni ji pod pango pap pod imedo goe olokoro kinyi godhiambo. Nyinge en George Bati Lo Brian weke kachiel kod mulo Junior gi in miketo wang'era til makawuono pod gi pak oriti masane. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa.